ngado loka modhi. Awinjo ka muma bende ing'eyo jaduong' Ogada, to koro jodolo jodolo gin giwacho ni gima gidwaro sani en twak e kind ogaye mar Azimio men Raila Odinga gi jatend piny Kenya William Ruto. Mano be nyalo kelo duoko kendo mopogore gi ng'anyo. Jaduong' twak osekelo duoko bende Kenya ka. Tiva Moi moramo, moyo temo ni ji ang'o dong'. Keto Odinga under house arrest ndalo mang'eny ahinya, keto Raila detention higni mang'eny ahinya. Tim ang'o dong', jowa bende moko thoe regime no. An ung'eyo Dr. Uko Wuod Sedaka gi mamoko. Pod nokotamo Raila Amolo Odinga mondo dialogue, manegi dialogue, ne waneno gima notimore. Wachak wabiro e sirikal mar Kibaki ma en lweny manako biro jio dialogue sirikal obetie. Uhuru Kenyatta kanyo ji ogore marom nade ma ji odhi Hague. Nyen lweny ma ji odhi Hague. Dialogue obetie, wayudo duoko. So there is power, nitie teko ka ji nyalo wuoyo kata mane yot Triva, kata mane kind dhako gi nyathi gi jaode, kata mane kind oganda mamoro nyoro sondo kae kanyo jowa chuore ga sere. Nyojo dialogue kweno ero sebede matin kata tension pod nitie. So nitie duoko e dialogue o depend mana ni u dialogue parties ma dialogue gi. Bende trust moro nitie, be gin committed to dialogue. Okay. Koso gin gi agenda gi mopogore gi agenda mar japiny, nikech ka en agenda japiny, interest mar japiny, to kane gima nyalo tamre timore. Nikech piny ni irito gi muma, to piny irito gi constitution. Gigo te mumo yie no ganda nyaka wuo. To constitution bendo yie, article 159 2C. Article 159 nitie gimiluongo ni mediation, arbitration and others. Article 159 ma ama mediator ma trained, ama commissioner trained for mediation, and wase mediate gik mang'eny ma waneno ka result owuok. So duoko ka duoki Triva ni yes, ka en mbaka migoyo ma nitie trust, ma nitie commitment, ma nitie ni en gimitimo ma open, to waseneno result ne Kenya ka ok wadwa manyo kata result e piny mamoro. Kenya waka wan gi result ma wacho go gi mamoko. Kama koro chope ni jaduong' Ogada.